Kwadhi mbele nyakwaramogi, jaod bura ma Suna East Junet Mohamed osebedo ka olal e wang' oganda jo Kenya ahinya to bang' lendo mar duoko malaro kom tend piny Kenya. Ka humbe bende koro ok winjre. Penjo maduong' ma oganda medo penjore ni to jaod burano ma Suna East ni kama nade? Ne en jatelo mane thoro teno jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga e campaigns mage mag sero ombulu e konde mag piny Kenya ka bende nothoro bedo e ong'ala manyime e rombego mag siasa. Kata kamano, bang' lendo mar duoko mar tend piny Kenya, nenore lela ni jaod bura ma Suna East no, ma bende en jata chenro mag campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance Junet Mohamed, olal e wang' thoth oganda. Penjo osebedo mathoth e wi onge ma Junet, kendo kuonde mbui bende penjo ma kamago dhi e nyime. Jodak e kar chung' od bura ma Suna East e kaunti ma Migori ogolo pachgi e wi onge ma jaod burano e wang' oganda ka giwacho ni nyaka ne land duoko mar tend piny Kenya pok owinj duonde. Bungu nyocha owuoyo mang'eny kendo nyocha en gi baba bumper to bumper. Nyaka gi sani pok wanene nyaka ne yier. Koro wakia kata otuo, wan be wapenjore apenja kaka jopiny kuma entie. Owuog ane mondo owuo mondo jo Suna East ong'e ni bunge wan kuma chalo nade. Junet osechung' gi baba kumoro amora in and out be ok onyal ndhogo baba whatsoever kaka ji wacho no nikech en bende nitiere kuma oringo ochope baba be nitie kuma oringo ochope koro gimoro amora nitiere mpangilio ya kutosha kendo makare. Nyaka nyocha tiek yiero to ng'ato ka ng'ato nobedo gi stress mopogore nikech kwano kaka ng'ani ne dwaro mipiche ok olore kaka ng'ani be ne dwaro. Koro pod waweyo ni wagam muya ka pod wan e Supreme Court kaeto waluor ane gima court owacho, wabiro yiego kaeto waungana kaka jo Kenya. Oganda jo Kenya manie mbui bende osebedo ka golo pachgi kotenore kod lal e wang' oganda ma Junet Mohamed ka koro osenyiedhore e lela ni gin bende gidwaro duoko kotenore kod wachni nimar ma ok en kit jatelono. Ramogi TV notemo yo tol ne jatelono kokalo kuom namba mare mar simb ong'we yamo. Kata kamano, simbe ma osebedo komako koro ywak aywaka ka onge ng'ama mako. Oganda koro hum nono gi lal mar Junet Mohamed ka giduto gigeno ni en kare kata obedo ni olal e wang' oganda kamano.